E odiechieng'ni mar rwako jopuonjre e skunde sekondar, ywak osebedo makagi kacha kuom jonyuol kod skunde. Kata kamano, chenrono to ok ochung'. Wadhi achiel kachiel nyaka Homa Bay mar winjo wach kowuok kuom Ali Abich ma osebedo kaluwo kaka irwako jopuonjre e skul. Ali Abich, ageno ni dhi maber nyaka sani e kaunti ma Homa Bay. Nyalo mana nyisowa ni intiere skul mane to chenro mar rwako jo form 1 ochopo kanye gi sani, Abich? Joyce manaka kiwacho endo chenro mar rwako jopuonjre manotimo penj mar klas 8 KCP ga mokalo ne ochakore kawuono e skunde mopogore opogore pacho kaendi, kendo are okinyi ma kawuono wasebedo ka wuotho moko kuom skunde mantiere kaunti ma Homa kaendi kwang'iyo kaka chenro mar rwako jopuonjre form 1 dhi nyime, kendo kaka nyalo neno picha mabiro kachiel kachiel en ni wantiere skund nyiri ma Ogande mantiere sub county ma Homa kaendi, kama kaka nyalo neno jonyuol opong'o skul kaendi gi chenro mar rwako nyithindgi form 1 bang' kane oseluongi e skul kaendi, kendo en chenro manochakore okinyi ma kawuono kendo nyaka sani pod jonyuol ogo tach kaendi ka giluwo gigo eko moketi mondo me rwak nyithindgi e skul kaendi. Bende kaendi aneno ka thoth jonyuol ni kaendi gi gigo eko madwarore mondo bed ni rwako nyithindo e form 1 kama koro gichako somo manyien secondary school bang' kane gisetieko penj mar klas 8 mane gitimo higa mokalo. Joyce, mor mara en mar bedo kod chief principal ma Ogande Girls kaendi, Madam Jennifer Otolo, modaloso godo kalwa kod chenro mar rwako jopuonjre mane ochakore okinyi ma kawuono, kendo pod dhi nyime nyaka sani kaka nyalo neno pichni mag achiel kachiel en ni jonyuol okelo nyithindgi kaendi kendo pod gidhi nyime kod rwako nyithindgi e skul kaendi. Madam, in achiel kachiel Ramogi TV, ng'iswa ni to chenro mar rwako jopuonjre skul kaendi dhi nade, to nochakore sani to bende neno ka odhi e yo makare mondo mi jonyuol mokelo nyithindgi kaendi orwak nyithindo e yo makare e skul kaendi machiegni? Erokamano ahinya. An iluonga ni Dr. Jennifer Otolo. Chenro ni ochakre gokinyi kar 11 ma jonyuol nobiro chon. Nyaka sani waseyrwako nyithindo 350 to gibedo gi nafas mar donjo, kendo watemo luwo chik kaka sirikal wacho, to kwaneno pek ma ahinya. Pek mwaneno, jonyuol moko ng'enygi gin gi shida mar school fees, kendo nyithindo moko be warwako ma gi shida, kaka kes mane wasewacho ni, kendo ma waseyudo mag nyithindo ma moko odak gi daigi to gitimo maber kendo gitiyo matek, to lakini ok ginyal yudo fees makelogi. To koro kaka nyithindo man gi dwarogo ne watemo kendo wakawogi akawa niwach koro onge gima wanyalo timo. Wa expect nyithindo mang'eny kabisa, ma pod wabo bedo gi challenge mwan go gin classes, wan gi kar nindo bende, to mago wabro loso kaka wadhi. Wacho midhiero ma samoro neno e rwako nyithindo. Kang'eni skul mogande kaendi sirikal nomiyo nyithindo moro mana, to inyalo paro ni wang'eyo ni nitie kata jopuonjre moko ma samoro ne ok oyudo thuolo mondo luongi e skul kato gibiro kwayo thuolo mar skul. Wang'eni ere kaka kodwa neno ni jopuonjre ma donjo kata ging'eny ka giwacho ni oyudo lwasi makare kuonde mag nindo kaachiel kod kuonde mag somo ma samoro bedo kod challenges kaluwore kod namba mang'eny mag jopuonjre morwako? Erokamano ahinya. Sirikal nomiyowa nyithindo 527 to ema ng'enygi osebiro kawuono ni. Waseyudo nyithindo 350, mano kochopo dhiambo to ang'e ni dhi donjo kata 100. Joma kwayo osebedo mang'eny kabisa. Ni kuop kata mjumbe ma area ni gimotemo kabisa en somo ma nyithindo mayuo gi nyiri. Koro mjumbe dwaro ga ni nyithindo manyiri moa area ni biro kaendigo. Ne giyudo mang'eny, to kendo no promise wa gimomiyo wach no okawo nyithindo moromo classes 4. Kendo no promise wa no dhi obro konyowa mondo wager classes ni nyithindego, kendo nyaka kuma gininde. Wago nero kamano niwach higa mokalo ne wan gi shida no,
to nogeronwa dormitory. Nokonyowa mok ogeronwa dormitory. Nyocha wasekwaye bende nwan gi shida no nwach jokwayo chiegni 600 jominthindo mano chiegni 600 kende ka ok wakelo mjumbe mar klas 4 go. Koro request kende chiegni 900. Madam Pokawe wang'e ni nitie migawo mar somo kinde mane lando duoko mag penj mar klas 8 ne giwacho ni nitie kata jopuonjre moko mane penj obayo to nyalo dhi nyime kod jonje form 1. Kagin ni kes ma kamano be seyudo skunde kaendi. Cases ma kamano be waseyudo. To lakini wakawo gi akawa. To koro kopogre gi classes kata gi kar nindo wan gi shida kendo kaka utendni, wan gi shida gi kombe nyaka gi lockers. Koro kanyo be wakwayo ni kantie kaka wanyalo yudo kony to konywa nwach nyathi ka dwa somo, wach nyithindo moko biro kama yuak kabisa. Koro tami kaka bedi duokgi. Erokamano ahinya. Joyce mopore kod japuonj maduong' e skul sekondar ma Ogande kaendi bende an kod director mochune chenro mag somo migawo mar somo e sub county ma Homa Bay kaendi. Madam, skunde mantie sub county ma Homa Bay kaendi chalo nade kalure kod wach mar rwako nyithinde form 1 nikech ang'e ni isebedo kiluorori kendo ing'eyo kaka chenro dhi nyime. Chenro chalo nade skunde ma sekondar mantiere sub county ma Homa Bay kaendi? Nyinga iluongo ni Ziada Osano. Antiere luorruok kang'iyo kaka nyithindwa donjo e skunde magwa e Homa Bay Town sub county ka. So far sama wachope sani ni nyithindo osedonjo e skunde wagi kar rombgi. Gisedonjo mang'eny ka kuonde masewuothe Homa Bay High School, Ogande Girls kama antiere sani ni to kod skunde mamoko. Gisedonjo kar kwandgi to kendo pod gidonjo. Gima dahero mondo awach ne jopiny en ni wan kaka jochung' somo jumani te wayawo mondo nyithindo donje skul. Waduto wang'eyo ni ma e klas mane mogik mane otimo penj mar klas 8 aeto koro wadonje CBC. Koro ne jonyuol waneuru ni wakelo nyithindwa e skul kuom thuolo moyaw mar jumani ma wakelo gi e skul ni. Wane ni nyithindwa odonje skul kendo orwakgi mondo giyud somo kaka owinjore nikech somo mar secondary mana kaka wasebedo kwa wacho pile en somo manono. Wadwaro ni nyithindwa te odonje skul gimiluongo ni 100% transition. Madam Director, ang'eyo ni sani koro ung'iyo kaka nyithindo donjo e skul to ere chenro moseketo maneno ni jopuonjre te manotimo penj mar klas 8 odonjo e skunde mag sekondar maonge madong' ndalo kata achiel kalure kod chik mane sirkal okelo ni japuonjre moro amora motimo penj mar klas 8 dhi nyime gi sombe e form 1 ma ok ong'e max manoyudo. Chenro mane moseketo maneno ni onge japuonjre modong' pacho ma ok odonjo e form 1. Waseketo chenro mong'ith ahinya mondo wane ni nyithindo te odonjo e skul. Wamiyo gi thuolo ma jumani mondo gidonji. Ka jumani rumo to koro wachako tiyo gi National Government Administration Officers kumoting'o chifewa ka watudore kod DCs magwa mondo wawuoth e gwenge kendo wawuoth e mier wane ni nyithindo mage ma pod odong' ma pok odonjo e skul wabro gologi oko mondo wane ni watero gi e skul. Koro wakwayo jonyuol ni kik bed ni nyathi moro pod waling godo dala e thuolo mowe mar jumani ma nyithindo donjo e skul. Waketgi gidonjo e skul, kik irit mondo ofisa mar sirikal obi omany nyathi ma pod odong' e dhot ni lingi nyathi dala. Kata mane ok otimo penj ma klas 8 nusewinjo ka jachung' somo maduong' ma en Machogu wachonwa ni mondo watergi e skul. Gibro neno kaka gitimo penj mbele miluongo ni transition exam kapok gitimo penj ma klas 12 kata gin wamanyo gi mondo gidonje skul. Kuom thuolo mantiere Ogande Girls ka waseneno 2 mobiro kendo skunde mamoko bende ang'e ni gisedhi. Erokamano ahinya. Joyce Duor mano ne wana twak kachiel kod telo mar director mar weche mag somo e county sub county ma Homa Bay kaendi kod chief principal skul njeri ma Ogande kaendi kama wang'iyo kaka chenro mar rwako jopuonjre e form 1 dhi nyime skunde mopogore kendo winjo pek ma kwako chenro ne ka winjo ka madam wacho ni chenro mag rwako jopuonjre form 1 skul kaendi dhi nyime yo makare kata doko ni giywago midhiero moko ma samoro nyalo biro kwako skul kalure kod kwan jopuonjre mathoth mokalo mabiro donjo e skul kaendi ka bende
kandi pod wabiro dhi nyime kod ng'eyo ni to chenro mar rwako jopuonjre form 1 e skunde mopogore ma be kandi chalo nade, to en ywak mane ma jonyuol kaachiel kod jopuonj ni godo e chenro ma sani kod dhi nyime pacho ka mangima mar neno ni jopuonjre manotimo penj mar klas 8 higa mokalo odhi nyime kod chenro mag sombgi e skunde ma sekondar mopogore manoluongi e pacho kaendi. Joyce. Erokamano ahinya Ali Abich ka intiere kaunti ma Homa Bay. Med mana luonwa chenro makamano mano mar rwako jopuonjre skunde mag sekondar e kaunti ma Homa Bay kono, kalure ni wabo yudo weche mathoth e wechewa manyien mamoko mag odiochienga ma kawuono.